Nwachako kwamoso jopiny. Jatelo ni ne owacho ni Kenya dongo, Kenya dhi mbele. To nitiere indications mag dongruok matimore Kenya sani, especially gima katiba manyien okelo maber ma jo Kenya utilize maber en freedom of speech. Wuoyo ayanga. Aparo ni wawuoyo mang'eny ma jomoko neno ni waketho freedom no kaka jo Tanzania gi kuonde moko. Koro in terms of growth, nitiere signs ni generation manyien ni temo chapni. Mokwongo, an ing'e ni sa asaya mabiro e studio ka, amoke ideal gimonego bed ni timore. Gima wan kaka pinje mag Afrika wan gi uwezo gi capability mar timo to ok wadwa timo. Deliberately watimo gima wrong. Deliberately. Ing'e ni Nyasaye ok bi lor ka mondo otuomni pi e dapi. Kata kilemo mitho to kichung' idhi tuomo pi e dapi, riyo no bo mana negi. Nyasaye kosemiyi knowledge mar gimoro to oweyi itimo gino kendi. Party ODM, an kawuok e university 2007, nadhi Orange House direct ma wan ema wayiero office mar youth ma ODM 2007. Ne an Nyanza youth coordinator. Koro kik iweno ka ja ODM. Party is a one of the pillars mag dongruok. Mondo mi dongruok obedi, nyaka wabed gi party. An ok believe in independent kiang'o, nyaka wabed gi institution ma drive dongruok. Ma number one en party. Kata idhi mana e piny modongore nade, nyaka iyud ka party nitiere, parties ma strong e pinyno ma riembo weche mag dongruok. Koro mondo mi party obed motegno, nyaka obed gi manifesto. An nyaka kawuono nitiere ng'at mawacho ni manifesto en gimoro amora, lakini manifesto nyaka bed gimoro maduong' ma ji te oyierego. Otach omulo kumoro amora, obed weche mag lemo, obed weche mag kaka ji dwa dak, coexistence, ang'o ma clearly ok ane sana e ODM manifesto margi, gine ideology, yani ideology, sorry, ideology ma konyuoli to iwacho ni an ma kaka kidhi America nitie Republican gi Democrats, en birth kisenyuoli, onge chieng' ma Democrat biro bedo Republican, ineno. Koro pok wayudo party modefine ideology maber. Diere mar manochak KANU, KANU ne African socialism, ang'o ang'o. Mano namba achiel. Namba ariyo, party nyaka bed gi plan, strategic plan, gima gidwa timo in the next 10 years. Plan ni nyaka ting' ni party ni odwa build membership machal nade, odwa keto offices machal nade, odwa manage affairs ge machal nade, ineno. Mogik koro en development agenda ma giluongo ma African tiyo gi word mar manifesto, to sani itiyo gi economic blueprint pinje mosongo, nikech manifesto gin agina theoretical things maonge time gi budget gi timeline gi budget. Gin agina gik ma agriculture wadhi timo ka, gin agina theories. Emomiyo ineno ka jatelo kodonjo to chako bagni, okia kata no implement ang'o. Koro sani king'iyo party mar ODM, mokwongo a political party iloso mondo okaw telo, okaw power. To political party koselosi e pinje modongore, to kata party machielo cha tim ang'o, onge chieng' ma party ni nyalo wuok ni koro riwore gi party machielo, nikech ideology momiyo ne drive party ni gi gima ne gidwa timo opogore. Onge chieng' michiew, kichiew kawuono tiyudo ni America Republican oriwore gi Democrats. That is a dead state because the world oket mar competition. Sama nitiere friction, koka machine tiyo. Sani gima confuse ji mineno ka gige ODM gi lukuo gidwaro ang'o? Gin e broad based government, onge champion mar ni gidwa kawo telo. Diere mane gidwa kawo telo cha, winjo ka ji koro dwa gore nikech ng'ato ka ng'ato dwa mondo obed e telo. Mano gimoro achiel. Mar ariyo, it is very clear ni ODM barore, nikech ineno ka kijende matindo gi osewuok gi Kenya mpya to gin vocal, to gin gi following. Babu Owino, Kibagendi, Kibagendi to noringo chon. Sifuna. Sifuna. Kibagendi to dangni dangni, lakini Sifuna gi Babu Owino mago joma no osegrow gi party. Gen Zs masani bende kik bed ignored kaka pillar mar opinion shaping mar politics ma Kenya ka. Gi align themselves gi this young generation. Koro ineno ka nitiere gik mang'eny ma sani miyo ODM onge lustre moro mane en go chon cha. Gimoro mane liet moro mane sani de ji otong'ore e ground kanyo ma siria. Nikech ji ne neno ni this party is gearing towards taking power. Sani koro ji obagni. Kia Kenya Kwanza dhi koni, wan e broad based government. Broad based government ma ODM nitie kaka aneno. En government modhi against everything ma ji te ose fight for many years in this country. Mae government matimo nono mogik molo government te moseyier e Kenya ka, te ma ODM oriworego. Koro ichako ipenjori kare joluogi, what were they fighting for? Nikech gik mane wa fight mane ji dwaro mondo timre te, sirkal ni ok tim. Ka nitiere sirkal mane onego wago, en sirkandni. To sirkandni ema wariworego for what reason? Mago ema dwaro ni jok mantie ODM momoko gogi oto lernwa ni ang'o ma sirkal ni timo malich momiyo nwagoyo mar Moi, to wagoyo mar Kibaki, to waduogo wayware Uhuru, wachako riwre gi Uhuru. To ma nonego wabalgo moloyo.